Rekon man obro kelo ni mana tok kinde machuok wadhi nyime domo malo yango ni gavana machon e kaunti wa Migori Zachary Okoth Obado, Caspar Lubiero kod Michael Oyamo ni kod bura ewi nek ma Sharon Otieno mano nigi higa mag 2018 kendo ringre no kwany e bunge ma Kodera e kaunti ma Homa Bay. Kata kamano do itoko ketho mar ariyo man do negigo ewi nek ma nyathi Sharon mane ni ich e kinde mane okaw ngima Sharon oko. Obado kod achije ariyogo koro dhi chak yalo buchgi. Lidio Keo lero mathoth. En bura mosekawo higni 6 nyaka ne chakre bura ewi nek mar japonre Embrane Marongo Sharon Otieno manoyud ringre ka ojwang' e bunge ma Kodera e kaunti ma Homa Bay tarik 3 dwe mar 9, 2018. Gavana machon ma kaunti ma Migori Zachary Okoth Obado, Michael Oyamo kanyakla kod Caspar Lubiero nodonjnegi ka itudogi gi nek mar Sharon Otieno kaka ketho mokwongo kod nek mar nyathine mane pok onyuol e kinde nek makamano kaka ketho mar ariyo. Burano noywayo joneno 42 maduto noyudo thuolo mar ndiko dhoggi. Kata kamano, kuom joneno 42 go onge moro amora mane tudo gavana machon no gi nek mar Sharon Otieno. Mano omiyo gavana machon no oro kwayo mondo mi gole oko e burano kaluwore ni en ne ok onego Sharon Otieno, kowacho ni kaluwore gi kit tudruok mane gin go ne oserito nyathino bang' fwenyo ni nyathino ne mare kendo ne oseketo ler mare ni familia mare. Bende ne oyango ni e kinde mane onegi Sharon ne en dala Raila Amolo Odinga yore mag siasa, omiyo ok owinjo tude ngang' gi nek makamano. E kinde winjo burano kawuono, doho mamalo yango ni gavana machon no Caspar Lubiero kod Michael Oyamo ni kod bura ewi nek mar Sharon Otieno. Jang'ad bura Cecilia Githua e kinde burano ne geno mondo mi ji adekgo ochiw duoko magi ewi nek makamano. Kata kamano, kinde magi kamoting'o Kil Jack Oroga, Koke Kilokome kod Ogada Meso okwa mondo mi migi thuolo mar goyo mbaka gi achijego kaluwore ni kit duoko mane do dwaro ne pok giiko. Doho kata kamano wito oko ketho mar ariyo mano odonjnegigo ewi nek mar nyathi Sharon mane nie ich kinde mano okaw ngimane kaluwore ni nyathino pok ne onyuol. Burano ochor mbele nyaka tarik 25 dwe mar 2 higani bang' do chiwo thuolo ne okinde achije adekgo kaluwore gi kwayo margi mar twak kendo winjore kodgi ewi kit duoko ma gibiro pedho e nyim doho. Lydia Okeo, Ramogi TV. Erokamano Lydia Okeo kuom